Machiegni nyao kora mogajuan kamano moro maitiere rwake chenro mar Migago ka odokloni weche matimre pacho kae kora mago matimre pewe mag to mokwongo mag weche maonyo kod chenro makawuono. On the 20th and 21st February, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, and other senior government officials will review the performance of the current administration in implementing their better plan. Jotend migepe dhi romo Naivasha mar lalore kendo yango kaka piny owacho osetiyo. William Ruto amesimama na wewe tena in 2024 anakusaidia ukue African Union Commission Chairman. Sasa tunakuomba wakati ukifika wa 2027 na wewe uregeshe mkono. Moko kuom jotend Kenya Kwanza dwani Raila Odinga obiosir jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Na hiyo pesa nikileta hapa niko na jukumu ya pili. Niko na jukumu ya kukuuliza hiyo pesa unatumia namna gani? Halwale wewe utakuja kunipangia kazi hapa. Kazi yako is oversight. Governor Makakamega Fernandez Barasa koda Senator Boni Halwale oyuare ewi Tayo County. Enterika par koda boro dwe marario kendaro ke chenro ni mar Migago nyalo tutri kodwa namba mar 3 nono kata tuta maro at RAMOGITVLIVE at James Opondo Sila. Chiegni inga en James Opondo. Jatend piny William Ruto chakre kawuono dhi telo e romo mar jood bura kod jotend migepe mag Kenya Kwanza boma Naivasha ma kaluwore gi ote mane ochiw kod jawache lo piny owacho Isaac Mwaura. Romo ni kaluwore gi ote Mwaura adhi nono tich ma osebedo ka itiyo gi jotend migepe kod jood bura mag Kenya Kwanza kendo keto e lai chenro magingo higani magi dhi neno ni otimre kaluwore gi manifesto mane ochiw kod sirikand Kenya Kwanza. On the 20th and 21st February, Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, and other senior government officials will review the performance of the current administration in implementing their better plan, as was agreed upon during the inaugural retreat on the 5th to 8th January 2023 at the Mount Kenya Safari Club in Nanyuki, Nyeri County. The retreat will also give the government an opportunity to evaluate the achievements made over the last 17 months with an aim of consolidating the gains made in order to create synergy for the execution of programs and activities in the 2024 calendar year. Senator Tana River Danson Mugatana opwe jatend piny Kenya William Ruto kuom siro dwaro mar jatend Azimio Raila Odinga ebedo jakom duol matayo chenro mag pinje Afrika ta AU. Mugatana wacho ni Ruto nyiso telo makare kuom siro Raila lwedo ka koro dwaro mondo Raila osir Ruto e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro mar higa 2027 kaluwore ni Ruto nosiro Raila e laro kom tend piny higa mar 2007. Mugatana wacho ni oganda jo Kenya nyaka ng'e ni koma Raila dwaro no biro kelo ber ne piny kendo komedo ni tend William Ruto biro siro Raila mar yudo koma makamano. Rais Ruto ameonyesha kwamba yeye ni statesman. Hana chungu na mtu, hana shida na mtu. Ikija mambo ya kupusha agenda ya Kenya, atasimama na wewe. Wewe ni mpinzani, wewe ni supporter wake. I think I'm very happy with that attitude. Na mimi kile kitu ambaye I want to plead with former Prime Minister Raila Odinga ni kwamba 2007 William Ruto alisimama na wewe. William Ruto alisimama na wewe ukapigania kiti hata kama hamkufaulu, alisimama na wewe. Hesabu miaka 17 baadaye William Ruto amesimama na wewe tena in 2024 anakusaidia ukue African Union Commission Chairman. Sasa tunakuomba wakati ukifika wa 2027 na wewe uregeshe mkono. Josiasa ebo duond od bura mar ODM oyango nigi chung' motegno tok jatend Azimio Raila Odinga mar kawo kom kaka jatend duol mar riwruoge pinje Afrika kata AUC. Giyango ni Odinga osebedo ka kedo ne ratich jo Kenya to onge ng'ama dewe to
koro chia mare nenore ne pinje mamoko. Gijiwo ganda jo Kenya mondo ohore owe keto pachgi e weche afuong'o mosechako wachore ni Raila dhi loko toke ne Kenya. Sesa ma Kenya ponono ni oyudo telo mar AU. Magi duto ne giwacho e seche mane gijuoro nyasi mar sidho chenro mopogore mag dongruok ne jopiny mane obagi e sikund primar mar Abuore sub-county Manyien kod jaod bura ma county no Ruth Odinga. We want to commit from the hallowed grounds of Nyando that we stand with you in your quest to take the position of the chair of the African Union. Raila Amolo Odinga remains our foremost and supreme political leader. Mimi namuombea Mheshimiwa Raila na asikatae hii nafasi kama atapewa ya AU. Kuna mazuri wa Kenya wenzangu yatakuja mbele yetu. Kama sisi wa Kenya hatukuweza kutambua uongozi wa Raila Amolo Odinga, basi Mwenyezi Mungu ana mahali pazuri amemchagulia na tunapaona ndiyo pale mbele yetu. Giwacho nikakoro wuko dhi AU nitokoro gifuongore nade kora penji ni ya ka Yesu mano dhi polo to podwa go chongwa kanisa Raila to rawo mana machiegni African country ka to dhi loso to wan mana kode piny ka poko dhi polo ng'ato nyisa ni chamo thoko so imara ndalo moko nitie mane Raila Odinga no dhi mna Germany ka ai to dhi mna US kae dinogo nduru maje ni baba wali wara we amiyo kumobo dhie baboronge dokna yuku na jalo resign modoko beda president kwani ochude goge to. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok oseyo sirkal e wi chulo omenda mag somo kokalo e mbui mar e-Citizen ka giwacho ni chenrono ok nokawe pach oganda kane olose skund sekondar ma Masai Girls e kar chung' od bura ma Narok North e chenro mar Harambe. Jaod bura ma kaunti ma Narok Rebecca Tonkei ma bende en jakom mar somo e od bura mamalo wacho ni nyaka non chenrono. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu bende ojiwo jonyuol mondo oter nyithindgi e sikunde mantie Narok mondo okonygi e yudo sir mar omenda mag somo. Jaod bura ma Narok North Agnes Pareyo ojiwo jotend sikunde mondo owe nyithindo manyiri mapek mondo odhi mbele gi somo ka jopuonjre kaachiel kod jopuonj manotimo maber bende ne omi mich e romono. E-Citizen ambayo wazazi wameambiwa walipe pesa na E-Citizen. Hao wazazi wamelalamika sana. They don't even understand what is E-Citizen. Na hizi vitu ambazo zinafanywa bila kupitia the right channel. Na mimi niko katika kamati ya elimu. Hii mambo tutaangalia vizuri, tutafika msasa na pengine wataangalia na watuambie ilikuwa ni kwa sababu gani walilete mambo ya e-Citizen. Watu hawaelewi hiyo maneno na ndio unaona kuna pingamizi kubwa. Wasasi nilikuwa nimeambia nyinyi hii mambo ya kupeleka watoto kwa mashule zingine ama kwa kaunti zingine. Tumeweza kusema ya kwamba sisi kama county government tunajaribu kupea sana ile basari kwa hizi shule ambazo zinatoka kwa kaunti ya Narok ili hao walimu waweze kujenga au waweze kutusaidia kujenga madarasa na mashule na infrastructure zingine ambazo zinatakikana. Hii mambo ya kusema tunataka kupeleka mtoto kwa kaunti nyingine, ujue ya kwamba hiyo mtoto unapeleka huko ni unaenda kujenga huko. So sijui nani atakujengea wewe kaunti yako ya Narok. Ni sisi wenyewe tushikane pamoja tuhakikisha ya kwamba tunajenga hii kaunti yetu. Kauke kaunti ma Narok kwa nyake kaunti ma Kakamega kamwiro ni governor ma Kakamega Fernandes Barasa kaachiel gi senator ma kaunti no Boni Halwale opogore paro wikaka owinjo ta chenro mag kaunti no. Jotelogo ka loso e kinde mono e kar chung' od bura ma Ikolomani obedo gi lweruok e wi kaka owinjo giti ne jopiny e kaunti no. Halwale onyono piny ni Fernandes nyaka were gi chako sero ombulu mar higa 2027 kendo ket chunye e tiyo ne jopiny ka Barasa to ne okwedo Halwale ka okoni tije en nono tije ma oseti to ok nono kaka owinjo ti ne jopiny.
mimi naelewa the meaning of devolution. Na hiyo pesa nikileta hapa, niko na jukumu ya pili. Niko na jukumu ya kukuuliza hiyo pesa unatumia namna gani. That is the constitution of Kenya. Ndio ningependa kukutia moyo wana gavana, na kuomba utoe focus kwa siasa ya 2027. So ukikuja hapa bwana Khalwale, unatakana waambie watu ukweli. Na ukweli ni kwamba you have not given me 17 billion Kenya shillings. Khalwale, wewe utakuja kunipangia kazi hapa. Kazi yako is oversight, and the constitution does not prescribe senator kuambia governor utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii. I have a manifesto ya watu wa Kakamega Wanjakula, 6-point agenda item. Tumekupatia wewe kuwa senator wa Kakamega in 2022. Baada ya mwaka moja umesahau kazi yako, unaanza kumezea mate kiti ya ugavana. I want to tell you Khalwale, today wembe ni ule ule. Yula 2027, hawa watu ambao tunafanyia kazi watakurudisha nyumbani kule Manyien, osio lwenzi ngombe kwene. Jotend kanisni mawuok e counties ma Tharaka Nithi, Meru, Isiolo kaachiel gi Marsabit e bwo riwruok mar National Council of Churches of Kenya okwayo jotelo mawuok e sirikal mamalo gi mago mag counties mondo nywak lwedo kedo gi yedhe mamero ji e kind rawere. Jotend kanisnigo nolero ni nok mar tije ne rawere en achiel kuom gino matero gi e mer mondo mi owil pachgi, kako machielo e county ma Isiolo kuo mag mwandu e udi bende ose idho malo. Jotelo mantiere counties go mabende timo ohand uso kong'o kaachiel gi yedhe mamero ji okwa mondo kik dhi nyime gi ohelnigo, ka mano en ranyisi ni onge lweny mag nyalo goyo mar tieko yedhego. Dweche ariyo mokalo MCA mawuok county ma Isiolo nondhi gi obila bang' nyamburko mare ti godo e uso njaga. Kila county kuna mambo kadhaa wa kadhaa imewakumba, na tumeona jambo la drug and drug substance abuse ambayo inaendelea sana aswa katika Isiolo County, na tumeona hii imedhuru vijana wengi sana, na hii inatokana wakati mwingine kwa ajili ya ukosefu wa kazi. Hawana pesa, so wanajiingiza kwa wizi hata wa mbuzi, wizi wa kuku. Wengine wanaingia hata kwa nyumba wakati zimefunguliwa, wanaiba mangazi cylinders wanaenda kuuza. So kama religious leaders tunaambia county government leaders wahakikishe ya kwamba wamepanga mipangilio ya kwamba wanaona vijana wetu wamepata ajira. Nataka vijana kwanza wajue wanaweza okolewa na Yesu Kristo na kaondoka kwa ndawa ya kulevya, na wakaacha mambo yale maovu yote. Lakini pamoja na hayo wanataka kuungwa mkono na jamii, wanataka waungwe mkono na watu wengine wote, hasa serikali viongozi wa serikali na viongozi wa makanisa waunge vijana. Na nikiongea mambo ya vijana ninaongea juu ya wote, wasichana na wanaume. Jaod bura Matiati William Kamketo lero ni obiro bedo e duond bura mar UDA kata doko ni ne ondhi e jumbe ariyo mokalo kotudre gi weche mag kethruok mar arita kwe e gwenge ma Suguta. Kano wuoyo e seche mane ochiwo omenda mag basari maromo shillings milion 63 e gwenge ma Chamulungo te kar chung od bura mare Matiati. Kamket notudo ji mamoko madwaro thicha oko e duond bura mar UDA kokalo kuom meko mare, kolero ni tema makamano nyalo kelo pogruok e kinde gi jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua. Kamketa mane owuok e duond bura mar Kano oramo ni kanitiere penjo ma onego duoki kotudre gi lweny mag kuo jamni obiro mana timo kamano ka entiere duond bura mar UDA. Mimi kama mjumbe wa Tiati nimeitwa juzi na serikali kuja kujibu maswali mawili machache. Wanafikiri hata mimi nitatengezeka katika serikali. Mimi niliamua kuamua kwamba mimi nitaongoza watu wa Tiati ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
na naibu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mimi sibanduki. Kama ni maswali tutajibiana maswali tukiwa hapa ndani ya serikali. Na kama kuna watu ndani ya serikali ambao wanafikiri wanaweza kunifanyia Kiswahili sijui namna gani, kama kuna watu wachache, mimi sijui kama wako. Na nani huyu kuna mtu ananitishia ataniweza? Mkiniona nikivaa shanga ya yellow hapa, hii ni ishara ya UDA. Waacha kuniambia mambo ya ushirikina, kumbafu wewe. Kama hujui mambo ya watu, waachana naye na usiniletee mambo kisirani yako na ujinga. Ya kuna mungajunga ka uyo madundo kapokole yue wasome utu wa dekamo kwani lokai hello Ramogi TV ana Abraham Gwedhi woda Kisumu James ni malera chieng Maria nya Tony wod Masara wachuni Ramogi neno maler dala mara odlosi ben aneno kacha Ramogi TV an William nya dawa kan Kakamega antie weche manyien mag Migago Mike Kambita wachoni oneno Migago eyorno makare bende aneno kacha adenja mara Rambo wachoni Raila Kiksi Ruto heri Osir Kalonzo mana kuturekoda report ma Kenya Kwanza moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza dwaro ni mondo koro Raila osir lwedo Ruto yiero ma higa mar 2027 toka sirikal mar Kenya chwalo nying Raila Odinga mondo mi olar koma mare EU. Kuna mgojong kanye makao yo madundo kikidhi bor nikech pod wan kod weche mathoth. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Penda will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on View Sasa. There is so much to explore. Majina yangu ni Jacob Simwa, fundi wa nguo hapa Kithurai Progressive. Sikuwa na picha yote ya kwamba nimeshinda, lakini nilipoamka tu nikaona ka ujumbe ndio nikajua pombe hapa kuna mazuri. Furaha ambayo hata singeweza kusimama, singeweza kuamini. Sasa wasiwasi ya karo sina. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambo games zako 13 safi.
safi, alafu wekelea beti yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot, pia wewe tukuite milionea. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nini nakupea stress? Ni bills. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Ni rent. Kaa alifanya jana, atafanya leo. School fees? Kama alifanya jana, atafanya leo. Ni mambo ya ndoa. Usiwe na wasiwasi. Kaa alifanya jana, atafanya leo. Juu yeye ni alpha na omega. Dial *811*281# to get at a tender. Machiegni kendo nya kwa Ramogi ikruok ne romo mar ariyo mar joketa mwandu e kaunti ma Homa Bay chopo ng'ende seche mag gavana ma kaunti no Gladys Wanga kwa johala mondo oikre kaluwore gi kwand welo mathoth mabiro timo limbe e romono mabiro kawo ndalo adek ibiro bagi e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay kendo odhi ywayo wang' joketa mwandu ma opogore mowuok e pacho ka koda pinje maoko. Bende en thuolo mar sirikand kaunti ma Homa Bay biro tiyogo mar nyiso teko manitie kaunti no mar keto mwandu e sectors ma opogore kama oting'o sectors mar pur koda pith lupo e kind sectors mamoko. Gavana Wanga okoni ikruok ne nyasi no dhi karumo kendo giseketo kenge makare mabiro neno ni romo mar keto mwandu odhi e yo makare. We have assessed the level of preparedness of the venue, of our delegates, registration, generally of our security here in Homa Bay, the logistics for our guests and their travel. So we are very, very pleased to announce to all investors and our guests that our level of preparedness is good. We are duly prepared. We have completed a lot of the preparations that we were supposed to make. So we are really ready for our guests. And what I'd like to say is that we have a team here that is constituted of the national government, the university, fraternity, the county government, and several of our partners with whom we are working together to make sure that this day is a success. I want to ask our people of Homa Bay, whom we are also talking to continuously, to prepare to receive a large number of dignitaries and guests who will be attending this conference. They should be ready to also provide hospitality and other services that will be required by our guests. An kaka Orenga kendo jaketo mwandu maduong' mabiro yuoro nyasi makamano mondo mi wadong counties wa makalu nikech mage yore kende ma ji nyalo yudo godo tije. Ka odhi nyime were ni jopuonjre masomo e sikunde yawuoyi ma Usenge e sub county ma Bondo Siaya oloso masin moro mag geto konyo e fwenyo fwenyo kendo bro konyo ji e ng'iyo kaka inyalo geng' weche mag ohula. Masin no manigi king'ora matiyo gi teko sitima nigi teko mar fwenyo e sa ma auche chako pong' ahinya to e gwenge ma midhiero mag ohula jochendo. E ripota mar e kaunti ma Siaya George Amolo nolimo jopuonjre no kendo olosonwa sigana ne. Midhiero mar ohula osebedo kamono jopiny nindo e thoth gwenge makaluo ahinya to koluwore ni kinde ma kamagi thothgi ojadaro e miechgi, mwandu bende ojaketho, to kata mana tho bende thoro neno e kindego. Kata kamano japuonjre ma jaklas 12 kendo timo somo mar science e sikundi yawuoyi ma Usenge, Eugene Otieno, sani koro loso masin manyalo konyo e fwenyo sama ohula chiegni muomo e kinde koth, kendo en gi teko bende mar golo siem kata milome ne jodak e gwenge ma ohula jamuomore mondo konye geng'o lal ma midhiero ma kamae nyalo kelo. Gima osebedo ka thago arethenwa en kaka wasewinjo ka oganda wa makano sa ka sa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi paro manya konyo mar mondo mi ging'e seche ma ofula biro, nikech ng'enyne ndalo ma ofula biro ok ging'e, koro gipo apano ofula osebiro. Emomiyo ne wabiro gi gini kae manyalo konyo wang'eyo ndalo ma ohula dwa muomo aora.
Otieno lero ni masindni nigi teyni kod king'ora maliel kendo ywak sama pi medore aora. Koro gini en gi weyni adek ma watiyo gi pi kaka mondo mi oter stima. Koro ka osebet gi stima, wayudo ni ka pi idho e aora, to pi kawuok piny nitiere kaka odhi tieko complete circuit makaeni, aeto odhi miyo tayani liel. Seche ma tayani liel, odhi miyo ji ng'e ni pi medore e aora. Ae ka tayani oseliel, kapo ni pi omedore podi mochopo kama aora nyalo barore, to odhi miyo circuit makani be bedo completed. Koro kobedo completed, to bulb ni dhi liel, aeto alarm be wan go kae madhi ywak. Seche ma alarm no ywak, dhi nyiso jogweng' ni koro taora dwa momo. Mano dhi konyo gandawa mar mondo mi ging'e ni ofula chiegni mar mondo mi gidar. Owacho ni kaka yor neno ni gitundo ne ji duto te e gwenge ma pi mamuomore jakelo e midhiero, koro gichano bero masindno ka giparo tude e yor lony manyasani mondo bed ni onyalo oro ote kokalo e simb ong'we yamo e sama ofwenyo ni aora chiegni muomo. Gik moko mane waparo medo kuome en ni gisani watiyo gi betri, e mana ni inyalo kete gi sola mar mondo mi kik bede ni mach rume. Aeto kendo wanyalo kete gi simu mar mondo mi obed gi nyalo mar oro message ne oganda mo odak kanyo kata ma gigi ni kanyo. To seche ma oro message ne oganda ma kanyo, to bo chako oro ne message ne joma tiyo ne emergency. Koro ka oseoro ne gi message, to gibiro to gikonyo oganda wuok. Ae seche go be sim no iketo gi GPRS makonyo ng'eyo ni to gi kanya madwa muomo mar mondo mi gidhi kanyo. Masindni bende manyocha ne oyombo kendo miyo jopuonjre ma usengego loch e kinde piem manyocha ne obagi mar nyiso kit lony mar sayans e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga jumbe 2 mokalo, ka japuonj ma usenge kuno Richard Omeno wacho ni masindni nyalo konyo ponono ni piny owacho nyalo rwako rieko ni. Gima nyalo wacho gi project ni kalure gima timre yo Imbo kocha, machiegni gi Budalangi kucha, Kano kocha, kata samoro River Yala ku. Ma project ma ka sirikal nyalo kawo malosi through these boys, magilosi magikete gima nyalo bedo as a measure to curb the effect of flooding in the country as a whole. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Gola